Haleluya! Duong' kod pak odog ni Nyasachwa e polo malo, o Nyasaye mangima ma nyaka chieng', Nyasaye mosiko ma ok lokre, o Nyasaye ma jaber mosemiyowa thuolo makende kendo wachako waromo e Lolwe TV odiochieng' machalo kama mondo wawinj wach Nyasaye kendo. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy, an aja Ndhiwa Sub County, Homa Bay County, Kanyikela, Rangenya School, ka jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road, Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kichopo Njiru to entie tok Ola Petrol Station. Namba be nitie e screen kaeri ma inyalo goyo to imiyi direction mar biro e kanisa. Miyo kidak machiegni alwora ma kanyo machiegni gi Njiru, warwaki e kanisa, bi e kanisa walam Nyasaye, kaeto Nyasaye biro timo maber. Duong' kod pak nodog ne polo malo. Kiwendo be machiegni kanyo to ihero ing'ama ja kanisa, kik ibed e ot tu. Manya manya Ola petrol station machiegni Njiru kanyo, kaeto toke kanyo nitie kanisa. En mana mita manuok machuok tu koa e barabara ichopo e kanisa to Nyasaye nomi duong'. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye. Adwa yalo kuom eh, excuse me. E buk mar Jo-Hibrania achiel matindo achiel nyaka adek. To wi wach madhi wuoye kawuono en ni ok wanatony ngang'. Ok wanatony ngang'. Mwacho kama. Chon Nyasaye ne wuoyo ni chon Nyasaye ne wuoyo ni kwerewa gi dho jonabi e yore mang'eny kendo mopogore opogore. To e giko mar ndalogi, Wuoyi osebedonwa wach Nyasaye wuon. En ema Nyasaye nokete obed wuon gik moko duto, kendo en ema gik moko duto nochwe kuome. Adek wacho kama, En En ema orieny kaka duong' mar Nyasaye, en e kit Nyasaye chuth, kendo osiro gik moko duto gi wachne man gi teko. Ka en owuon nosepwodho ji e richo, nobedo piny e bat korachwich mar Nyasaye man malo. Haleluya! Mano wach Nyasaye masesomo. Adwaro ni mondo alam mondo Wadhi wach Nyasaye. Nyasachwa waduokoni erokamano kuom berni mosiko manyaka chieng'. Isemiyowa thuolo makende kendo wasebedo e nyimi seche machalo kamagi mondo mi wawinje wach Nyasachwa. To wachni en wach magolo ji e mudho. Wachni en wach mantie kod teko. Wachni kelo ngima. Wachni kelo gweth, wachni kelo chang, kendo wachni kelo geno. Miyo seche machalo kamag Nyasachwa, alamo ni mondo ng'ato oyudie geno kawuononi, ng'ato oyudie chang kawuononi, ng'ato oyudie gweth kawuononi, ng'ato oyudie teko. Nyasaye golie ng'ato e mudho kawuononi. To duong' kod pak nodogni e polo malo. Aketo nyaka Lolwe TV e lweti Nyasaye. Ni thuolo mwayudo makende ni mondo mwabed godo e kor, e kor yamo kowacho wachni. Nyasaye bedie jakorwa ei Lolwe TV ka. Mondo wanee badi motegno. Wanee tekoni Nyasachwa. Wanee ka itimo maber e Lolwe TV ka. Kendo kiting'o Lolwe TV malo Nyasaye, to anamiyi duong' kendo naduokni erokamano. Nikech berni to osiko manyaka chieng'. Aduokoni erokamano e nyingino maler alamo. Amen. Kiwinjo lamono, wach ni amen. Muma wuoyo kuom wach moro kae. Muma ochakore e bug Jo-Hibrania kowacho kama, Ing'e ni ng'eny buge te mantie e Muma nitie gi joma ondikogi. Mak mana achiel kende Nyaka sama wawuoye ni pok ong'ere maber to ng'at mane mane ondike. Nitie ji mang'eny mosewachi ni wach nondiko buk mar Jo-Hibrania. To pok oyangore e lela ni en ng'a manondike. Miyo kare nitie gik moko ma Nyasaye nyalo pando ne nyaka dhano nyaka sani ma ok ong'ere to Muma to wach Nyasaye to nitie. Koro ng'at mane ondiko Muma ni nondiko ne jo, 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 jo Hibrania kowachonegi niya ni chon Nyasaye ne wuoyo ne wuoyo ni kwerewa gi dho jonabi e yore mang'eny kendo mopogore opogore. Ochako ndiko buk kowacho ni chon Nyasaye ne wuoyo kod kwerewa kaachiel kod jonabi. Nyasaye ne loso gi jonabi. Owuoyo kod kwerewa kokalo kuom jonabi gi weche moko mopogore opogore. Nyasaye ne wuoyo kodgi. Mana kaka sani be Nyasaye pod wuoyo, pok owe wuoyo kod jogene. Kaka nowuoyo gi kwerewa cha, kaka nowuoyo gi jonabi cha, Nyasaye no pod wuoyo nyaka chil kawuono. Pok oweyo wuoyo. Emomiyo ka wantie ka, to wan ka nikech wach ma Nyasaye no mowachono, kata mwasomo ni en wach Nyasaye ma Nyasaye wuoyo sani. Nyasaye wuoyo kod ng'ato chieng' ma kawuono ni. To Muma wacho niya, ni to e giko mar ndalogi, wuowi osebedonwa wach Nyasaye wuon. Giko mar ndalogi. Matiende ni kare nitie giko mar ndalo. Gik e giko mar ndalogi, kare nitie giko mar ndalo. Matiende ni wachore niya, Nyasaye kare nitie kod chenro mare kaka osepango gik moko. Ong'eyo gima dhi mbele, ong'eyo gima oseloso nyaka nochak chwe piny. In tiparo Nyasaye kia, Nyasaye ong'eyi. Nikech Nyasaye noseng'eyo nyaka kama intie no sani ong'eyo. Nyaka nyingi gi gimoro amora timo ong'eyo, onge gima okia. Mi Nyasaye kane oseloso wechene, noloso mochopo nyaka kama koro ogik moko ochopo kama Nyasaye nosechane ni nyaka wuode bi kendo madonjo e piny ka. Wuoyi nodonjo kendo nobiro motiyo tichne motieko kendo nodhi. Matiende kare nitie gimoro miluongo ni giko. Nitie gima iluongo ni giko. Gimoro amora mantie kod chakruok mare nitie kod giko mare. Excuse me. Emomiyo kata muma mwasomo ni nitie nitie muma miluongo ni chakruok. Matiende ni kanyo ne weche chakore. To biro abira obiro abira mochopo kama ne fweny. Kisomo fweny tiyudo ni kare en giko. Fweny en giko. Muma en wuok, I mean, chakruok en chakruok, to fweny en giko. Mi Nyasaye nitie kod gigene kaka osechano, to gima ber moloyo ni Nyasaye nondikonwa gigi e Muma. Ondikonwa gigi e buk momiyowa ni beduru godo mondo mung'e gima timore gi gima biro timore, mondo mung'e gik mosetimore kaka asebedo ka atimo gimoro amora. Gimoro amora ni ka. Gik moko mondik te gitimorega gin ka. Miyo Muma wacho niya, ni e ndalo gikogi, kare nitie ndalo giko. Kare nitie ndalo giko. Nitie ndalo gikogi. Wuoyi osebedo wach Nyasaye owuon. Ni kare wach Nyasaye mane osebedo cha koro osechako lokre mobedo wuowi. Mano e wach Nyasaye. Koro ng'ato ang'ata mawuoyo kuom Nyasaye, wach Nyasaye, ok onyal wuoyo kuom wach Nyasaye to kosemako wuoyo kuom wuod Nyasaye. Nikech mano kende koro e wach Nyasaye mantie sani madhi mbele en wuowi. Ng'ama winjo wachno to winje. En wuowi. En ema Nyasaye nokete obed wuon gik moko duto. Kendo en ema gik moko duto nochwe kuome. Idwa wacho ni in bende in gi gigeni moko magi iwuon. Mago to mana magigo. To be ing'e ni gik ma in go pod gin mana gige wuod Nyasaye. Nikech mowacho ni en ema Nyasaye osekete mondo obed wuon gik moko duto. Kendo gik moko duto nochwe kuome. Matiende kare kane pok ochwe gik moko, kare wuod Nyasaye ne nitie. Nikech gik moko nochwe adier kama wasomo muma, kare wuod Nyasaye ne nitie, gigi duto nochwe kuome. Kare koro ang'o ma onge ma ok onyal timo? Ang'o ma nyalo bedo mapek ma ok nyalre kuome? Nikech gik moko te nochwe kuome. Kae to gik moko te ni kuome. Gimoro amora mare. Koro kata ka in iwacho ni oh, ok anyal, Muma wacho ni gik moko duto te ni kuome. Matiende ni kare nyalore mana kuom Yesu Wuod Nyasaye ka ng'ato oyie kuome. Gik moko duto nyalore. Onge matek ma ok nyal nyalore kuom Yesu. Emomiyo Muma wacho niya, ni gik moko duto Nyasaye noseketo kuome. Muma wacho niya, ni kar chakruok ne entie. Wach ne nitie, to wach ne ni kod Nyasaye. Matiende wach ne ni kanyakla gi Nyasaye, gibet piny gi Nyasaye. Kendo giporo wach gi Nyasaye, wach ne nitie. To wachno nodoko dhano nade? Nikech nobiro monyuole kendo mochako obedo dhano. Sama ne pod en wach cha, ne pok obedo dhano. Sama ne pod owuok Nyasaye cha, mane gibet gigo mbak Nyasaye cha, ne pok obedo dhano. To bang'e ochako oduogo motimore dhano. Yawa. To donge mano gima ber mokalo? Ni kare Nyasaye osechako biro mochako wuotho e kindwa kendo mochako dak kodwa e piny ka. Ni kare gik moko matindo tindo mane tamowa ka, kare en nobiro moloyo gigo te. To kare ang'o ma koro nyalo tama sani? Ka wuod Nyasaye nosebiro moloyona. Nobiro mondo mi nyisu, onyisa yo. Ni mondo mi gik moko matindo tindo mane ni tek ka. Kare ang'e ni gigo nyalo nyalore mana ka yie kuome e nyinge. To ok ine ka yie kende mwaonge go. Ok ine ka gik matindo tindo manyalo konyowa waluoro nikech waonge kod yie. Duto nyalore kuome. Muma wacho nang'o kwadhi mbele? Owacho kama. En emorieny kaka duong' mar Nyasaye, en e kit Nyasaye chuth, kendo osiro gik moko duto gi wachne man gi teko. Ka en owuon nosepwodho ji e richo, nobedo piny e bat korachwich mar Nyasaye man malo. Eh, ni kare Yesu wuod Nyasaye ni en obiro mondo mi opwodh ji ogol e richo. Bende ing'e ni Yesu nyalo puodhi magoli e richo. To sama osegoli e richo, tiende ni kare oheri mokalo. Yesu ni kare ohero dhano mokalo nikech odwaro mondo ogol ng'ato e richo. To wakonie, ang'o momiyo odwaro ogol ji e richo? Odwaro mondo ogol ji e richo nikech Nyasaye ne ok ochweyo richo. Odwaro mondo ogol ji e richo nikech Nyasaye ema pogo, I mean, nikech richo ema pogo dhano kod Nyasaye. Ni ka richo ng'eny sana to dino wang' Nyasaye ma ok nyal neno dhano. To sama Nyasaye ok ne dhano no, matiende ni kare kata wach moro amora ma dhano nigodo kuom Nyasaye ok bi chopo kuom Nyasaye. Nikech ang'o? Nikech richo. Ji mang'eny ok ong'eyo ni richo nyalo pogo ng'ato kod Nyasaye. Ah. Sama osedhi motimo gine moko e yorene owuon, e yorene owuon, e yorene mondo ka gigo donjo kaka odwaro gi cha, to wacho ni Nyasaye okonya. Nyasaye okonya ndi. To richo to pod omodho ka pi. Matiende ni kare Nyasaye mowacho ni okonye no kare ok okonye. Okonyore gi tekone owuon, ok en Nyasaye. Iluongo ni hawi. En jahawi. Hape molwar. Kata koro yawa Nyasaye ma kawuono Nyasaye okonya. Mano hapi molwar ok en Nyasaye. Nikech Nyasaye no to ok winj alamo mar jaricho. Koso pok isomo mano e Muma? Johana ochiko. Ok owinj lemo lamo mar jaricho. Miyo nyaka ng'ato puodhre. Nikech Yesu nobiro mondo mi opuodhwa kendo ogolwa richo. Mano e gima nobiro timo. Kik ipar ni nitie wach machielo mane obiro timo. Ni en e ler. Ne obiro mondo mi oket ler. Matiende ni kare ji wuotho e mudho. To sama ng'ato wuotho e mudho odwaro mondo ler mondo odonji. Kae to ogole e mudho ma entie cha. Yesu nobiro mondo mi ogolwa e mudho mondo mi wawuoth e ler. Nikech nobiro mondo mi opuodhwa. Matiende ni kare ne wa, wa, kare ne wa, wagangore. Ne ok waleyo, ne ok waler, ne wachido, ne walil. Obiro mondo mi opuodhwa, mondo mi oketwa joma ler, joma ni kare kod Nyasaye. Nikech Muma wacho ni en owuon en ema osemiye teko duto te. Emomiyo Yesu no kojok ni jochiende dhi to gidhi. Kojok ni ng'ato yudo warruok to yudo warruok. Kojok ni ng'ato yudo chang to yudo chang. Kojok ni ng'ato igwedho to ogwedho. Nikech nomiye teko duto te. Mondo mi obedgo. Miyo ng'ato ang'ata moyie kuome nitie kod teko. tekoneno mane en bende nobiro godo mondo ochiw. Kiyie kuom Yesu wuod Nyasaye, nitie teko ma nyaka ibedgo. Jachien biro mana winji koro nikech ibiro bedo kod teko e wi teko ka teko mag mudho. Nyaka lang chunje duto te ibiro chiko gi nying Yesu gibiro dhi. Nikech Nyasaye no en Nyasaye manyalo. Weche to ang'e ni tek e kit ngima ji. Gik moko pek. Ngima masani bende tek ok oyot. Ang'e ni iseluwori mang'eny kimanyo konyruok. Isedhi nyaka ir jolemo. Moko isegolo nyaka pesa, isetiyo gi mwanduni mang'eny kilamoni. Isegeno kuom dhano ni ber moro biro wuokie. Tadwa koni kawuono nitie ng'ato moluor Yesu wuod Nyasaye. En kisewinjo wachne maler, to nyaka weche mineno kogangore kuome pekgo, mamoko bende wacho ni yawa an to ira. Ng'ama oiri no, Nyasaye nyalo maye teko mar iro ng'ato kendo. Nyasaye nyalo puodhi magoli nyaka e gik moko motweyigo go duto te. Koso ikia ni ji itweyoga. Jachien nyalo tweyo ng'ato. To jachien kata ka tweyi samoro jachien tiyo kod dhano mana machiegni kodi. Tem otiyogo to dhi tweyi. Nikech jachien obed gi teko mar tweyo dhano. Dhano onge gi teko wi jachien. Dhano nyalo yudo mana teko ewi jachien mana sama oyie kuom Yesu. Kende ema nitie kod teko ewi jachien. Sama onge kod Yesu, to jachien nitie kod teko e kit ngimane. Emomiyo jachien nyalo sando ng'ato sidang' nono. Nikech ng'ano pok oyie kuom Yesu wuod Nyasaye. Emomiyo abiro kae seche machalo kamagi mondo mi akoni ni Yesu nyalo nyalo. To ka intie kuom Yesu to onge teko moro amora mar mudho manyalo nyalo manyalo loyi kendo nikech intie kod teko ewi loch ka loch. Adwa koni niya, gima ineno ni tekgo, momakigo, marundigo, iwacho ni o ne gikawo nangana gi liro, gidhi gitero ka ajuoga, emomiyo atimra kama, emomiyo wechena richo kama. Bende ing'e ni ajuoga no to inyalo wanyalo mana wene nanga ni obedgo. Donge nomiye mondo odhi obedgo. Mondo mi okete gigene go mondo mi orundi. Donge notime kamano. Wanyalo kone ni ajuoga kare bed gi gigo koro. To wadhi kuom Yesu wuod Nyasaye manyalo gik moko duto te. To wadhi mwaket nyaka tonde ka tonde, nyaka dwe, nyaka teko ka teko mag ajuoga, ma ajuoga chama koro wakore kare teko ma Nyasaye. Koro midhi ogore kuom odir kode. Nyalo ketho nyaka tekone duto te, to in ti ilosi kendo ipuodhi gi nying Yesu Kristo miyud maler. Ma tekone mano paro ni koro ng'ato dhi kuome ni mondo mi odhi oloyigo rumo te. Be ing'e ni gigo nyalo rumo pep? Aduoko ne Jehova erokamano. Nyasach piny, Nyasach loch, Nyasaye mangima, Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye no ma kochung' kodi to kata ang'o ma ochung' e nyimi to nyaka mukre kendo nyaka gore piny nikech Nyasaye no en Nyasaye manyalo gik moko duto. Ang'o ma ineno ka ok nyal nyalore? Donge akoni kawuono gik duto nyalore nying Yesu. Ito kare mane mineno ka ok nyal nyalore? Nyasaye no Nyasaye manyalo. Emomiyo ka wantie seche machalo kamagi to waluongo nying Nyasaye no. Wanyalo luongo Nyasaye no molor piny motim madongo ma ng'ato ok oparo nyalo timore. Ing'ama dhako iwacho ni ng'ato nokawo kijukuni motero kajuoga. Oh. Okawo ang'uola notero kajuoga. Oh. Mondo mi odhi otim ang'o? Mondo mi kik iyud nyathi. Kata kik idhodh nyathi. Adwa koni ni mago te, mago te teko mar Nyasaye nitie. Nyalo mukogi matindo tindo mi miyud nyathi migombono. Kendo kata ka keny mari ema ne kethore nikech ng'ato nodhi ni piny piny mondo mi kik ibed e keny. Adwa koni kawuono kenyno nyalo chung' kendo ma jasigu wiye kuodi nikech Nyasaye no en Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyaka mineno ka tekno Nyasaye no biro nyalo. En wach mane mineno ka tek? Kele ir Nyasaye no kawuono. Ng'ato wacho ni oh nyathina to norund gi kong'o. Ne giketo ne yath e kong'o mondo mi nomodh ametha metha. Nyathina mane odhi skul maber mane apuonjo. Mapuonjo mane tiyo maber sani orundore. Okia kata gima otimo. Kong'o kende. Bende ing'e ni Nyasaye nyalo gole kanyo moduogo ong'e Nyasaye. Ma chieng' moro time neno ni ng'ane ka ng'ane ne chalo kama kama. Lakini kane oromo kod Yesu ja Nazareth wuod Nyasaye, simba maka Yuda, sibuor maka dhood Juda, jajalono manyalo kendo manyalo muko gik moko matek, nyaka ohinga momoko matek e nyim ng'ato, mane omukone mokete thuolo, mokawe mokete ng'ate. Donge neno nyalo timore e kor gweng'? Neno nyalo donge neno nyalo timore e kind anyuola? Donge neno nyalo timore e kind osiepe ma gikone kare ka ng'ane ka ng'ane noweyo kong'o ma Nyasaye nokonye, kare an bende Nyasaye no nyalo konya. Donge ineno ka neno nyalo timore ma Nyasaye nyalo donjo nyaka e gweng', Nyasaye nyalo donjo e dalano, Nyasaye nyalo donjo ei ot ma lok gik moko duto te. Be ing'e ni Nyasaye no nyalo? Jowadwa, an to ayie ni Nyasaye no nyalo. Asenene kotimo madongo. Kendo aseyie kuome ni Nyasaye ni kare en Nyasaye mangima. Onyalo timo ne ng'ato gimoro. Gimoro amora mitemo kimulo tiyudo ka ok dhi maber. Itemo ma ok dhi maber iwerigo. Itemo ma ok dhi maber iwerigo. Moro in ng'at moro ma chunye jok haraka. Kata kapok ichako chunyi osejok iwerigo. Kata kapok ichako chunyi osejok iwerigo. In gi gine moko mitimo to ok ichopo kata gikogi. Ichopo kamoro kanyo to chunyi ojok iwerigo. Mago gin lang chunje mag mudho. Maneno ka Nyasaye dwa mondo omuki seche machalo kamagi. Mondo mi koro kichako gigeni kata ka en project to ok ni chunyi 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 gore piny aoyo aolo ok adwa dhigo mbele. Ah ah. Nyasaye dhi yawoni thuolo kendo dhoot. Dhi miyi nyaka teko, nyaka pesa odhi keto e lweti. Odhi miyi nyaka paro maliw ma gik moko idhi timo. Ma koro ng'ato kata ka biro neno to koro ya ng'ane ne otemo mondo wadine to tamowa. Nikech ang'o? Otamo itamogi nikech ikawo Yesu wuod Nyasaye. En e jaduong' mar ndalo, oinga misinga. Ok gik manyalo tame. Matek manyalo tamo dhano kuome to en gima yom. Omuomogo te. Ito mane mapek mineno ka ok nyal nyalore. Nokone nokone Jairo Nokone Jairo ni kik idew, nyathini osechango. Kane jotije obiro ire mokone jaye, jatelo yaye kik ipand thag japuonj nyathi osetho. Yesu okone ni ooyo, nyathini osechango. Donge ineno konyalo wacho awacha to timore? Kanyalo wacho awacha to timore. Owacho awacha to timore. Japuonj wacho awacha to weche timore. Japuonj kosedonje to maber nyaka nere. Japuonj kosechopo to gik moko nyaka timre. Dhako mane iye chwer kuom higni 12. Higni 12 ok en higni manok. Chwer kuom higni 12. Dak dakteche ne nyale. Owetene, owetene gi nyimine dak ne nyalie. Jonyuolne dak ne nyalie. Chuore dak ne nyalie. Anyuolane ne ok onyalo. Mwandu mane en go norumo. Nikech ang'o? Jachien noramo mogo siboi ni ok nonyal. Ni nyaka wan wanege. Nyaka orum aruma. To sama ne janabi obiro, sama ne japuonj obiro, I mean, sama ne japuonj obiro, mowacho ni Yesu wuod Nyasaye ni ka kod chokruok. An to aol kendo aonge kod teko. To waridore e kind ji ka. Kata ka gidhira kucha gora piny to achung' achung'a. Kata ka ginyona to kendo achako achung' achung'a. Nyaka achop mana ir jawar ma yude ma mule kaachiel kod lweta ni to ang'e ni chandruok man go ni dhi rumo. Yesu ne ok olemo ne mamano. Nikech Yesu ne nitie kod teko mar chango ji kata ok olemoni. Tichanga changa ka intie kod yie. Mama cha nigi yie mathoth. To kuom yie mane oyudo kuom Yesu modhi omulo mariek nanga mar Yesu kende. Muma wacho ni ka remo mane chwer cha nodhi mochung' ta. To donge remo ne chwer kata chakruok kacha. Koso pand remo ok chwer. Ma jomoko ne ringo mana mana yo. Ni remo chwer. Wich kuot maduong' kodhi e nyim ji. Ocho opong'o kod remo. Remo nitie kamoro amora e dende. To ne ero kasa kata ne kata ne wich kuot kamano. To ang'e ni nitie ng'ato manyalo tekona wich kuot kawuono. Mano ringo ire to gi wich kuot norumo. In to koro wiyi kuot ni ok idwa kawo Yesu wuod Nyasaye. Ni ang' osiepeni biro wuoye. Ni ji yang' biro wacho kendo biro nyieri ni ni tinde yudo Yesu, ni wacho ni yudo Yesu. To kare kanyo mantie kod konyruok. Ng'at ma kone ni kik idhi ir Yesu no en jachien. Machungi mondo mi kik ichop machiegni kod Yesu. Nikech ka ok itimo kamano, to onge kuma nichopie. Tony onge kuomi. Yesu nokonegi niya, osiepna Lazaro osenindo, adhi odhi achiewe. Joka nokowinjo gima owacho. Ne ok ging'eyo ni ang'o nowacho. To donge nong'eyo ni Lazaro ne tuo. Kendo nong'eyo ni Lazaro dhi tho, ne ok okia. Nong'eyo. Mokonegi ni tuono to ok en mar tho. Norito mondo mi otho, mondo mi hono mar Nyasaye odhi otimre. Ito kare ang'o ang'o gini mineno ka tek e kit ngimani ma Yesu ok nyal chiero. Ma Yesu ok nyal golo en wach mane matek? En keny matek e kindi gi jaodi koso wach mane? Nyithindo ema thagi, nyathini minyuolo ema thagi koso en wach mane? Koso handi cha mineno ka koro dok piny ok dhi maber. En wach mane? Tere ne Yesu gino kawuono mondo manene ka Yesu wuod Nyasaye ok nyal nyalo. Onyalo nyalo nikech entie kod teko. Onge matek manyalo chamo Yesu wuod Nyasaye. Miya alu, aluongo nying Yesu no kawuono e nyim e e e e e e e e e TV kawuono ni Yesu no kare nyalo. Emomiyo wadhiale kendo wapake kinde ka kinde. Nikech onyalo. Be ing'eyo ni jomoko kuom joyalo kaka wan kama dine wasetho higni mokalo. To wek bedo teko mar Yesu no. Wich dine osewil kodwa higni mokalo. Lakini pod wangima nikech Yesu no. Higa koro 30 kapod wangima. Dine watho higni moko mokalo 30 mokalo. To pod wangima nikech Yesu no. Miyo kwa wuoyo kuom Yesu to wuoyo kuom ng'at mwang'eyo, jal mwang'eyo ni nyalo nyalo. Yesu wuod Nyasaye ja Nazareth, wang'eyo ni onge matek manyalo tame. Onyalo chiero ng'ato maduog mabed mangima. Onyalo miyo ng'ato ngima kama ngima nosewitie mokoni macha to osedhi. Osetho onge. Yesu nyalo duoge kendo mobed mangima. Koso ni pani nitie tuo ma Yesu ok nyal chango. Onyalo chango te. Mari no ok tek. Mi wang'i mondo walam Nyasaye. Nyasachwa duokoni erokamano. Iber mosiko manyaka chieng'. Janeno mara osewinjo wachni, mi alamo ne Nyasaye. Kamoro amora matek e kit ngimane Nyasachwa, aluongo nyingino maler mondo mi inyalne. Yesu, muk nyaka ohinga, nyaka chiel mochiele mag jasigu, akethogi te e nying Yesu Kristo. Nyasaye ne dhi timo maber chakre kawuono. Kinena e TV kanyo, kaw lweti mondo iket e dho chunyi kwalamo Nyasaye. Nyasaye janeno manenano mokawo lwete oketo e dho chunye Nyasaye mondo mi gweth mari olre kuome nikech chunyeno tema kama gik moko duto te maricho gi mabeyo ae. Nyasaye mari luoke kendo ikete maber. To gimoro amora dwaro e kit ngima Nyasaye miye. Lochne kendo yawne nyaka yore. To duong' kod pak nodog e polo malo. E nyingino maler Yesu walamo. Amen. To kapok iyudo Yesu adwaro mondo alame kodi mondo iyud Yesu. Weche moko tek ga ma ok nyalre ka Yesu onge kit ngimani. Ok ginyalre. To ka intie kod Yesu to biro nyalore nikech Muma wacho ni duto nyalore e nyinge. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Ng'wonna richona nikech ajaricho. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, to gol nyinga e kitabu mar tho. Analuwi kendo anatini, to anawuoth kodi. Adwokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber motegno mipuonjo wach Nyasaye. Kone pasta ni ineno Pastor Boy Kael e TV, to olamo ni lamo mar warruok. To koni mondo idhi imany kanisa maber. Koro koni ni idhi e kanisano mondo mi ibed tiegruok. Nyasaye nowuoth kodi kendo oriti ndalo duto. Erokamano. Namba na nitie e screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Kigo namba go, Nyasaye ber, wabiro lamo. Duong' kod pak odog Nyasaye polo malo. Amen. Hallelujah. Shalom.